Teko James Opio Andayo yango ni pinyo wacho seketo tenge omenda maromo bilion 2.1 ne chenro mar keyo stima ne jopiny e gwenge mopogore opogore kaunti Homa Bay, chenro mageto mier mok tin ne 2025. Andayo wacho ni chenro mar keyo stima e kor gwenge mane ochaki gi jatend piny William Ruto dwaro mare ni ting'o malo weche mag ohala e kor gwenge mopogore opogore piny Kenya, kendo tego chenro mar somo ahinya te skunde manie kor gwenge. Wandayi ni lose gweng Masanda e kar chung' bura ma Karachuonyo e kinde mane osidho ayanga chenro mar keyo stima e alworano. Koni Karachuonyo oketne tenge shillings milion 300 mar keyo stima ne jopiny mier 4,500. Oketo kokale bunge shilling milion 300 e Karachuonyo kende mondo tud stima ne jopiny machopo karibu 4,500. 4,500 households at a cost of 300 million shillings. President Ruto kendo e county ma Homa Bay kwa jumla oketo pesa maromo bilion 2.1 million. 2.1 billion shillings. Makuti yote to mier karibu 25,000 dine no ler. Nase huyo kod jo Kenya Power kod jo Rerek ni program madhigo mbele mar ya stimani matudo stimani adwani kochopo dwe mar 4 koleo to mach ni kamora mora. I do appreciate what's happening today, and I want also to express the same gratitude to His Excellency, the President of this Republic,